uchumi wa Kenya. Komiti mar Senate marango wuodhe kod udi koro rwako paro mar chik magato juogo ng'eto mar 13 mar jotich ne chenro mar gero udi. Komiti no koni en paro maber maka ochan malongo to nyalo biro bugo chenro mag gero ute manengo gi oyueyo ne oganda mayuto gi ne piny. Komiti ma ochuoye kom kod Senator Makiambu Marungo Wathangwa okoni gibiro loso chik moro madhitamo ng'ato bedo kod utego mokala chiel. Kagiloso kod jokanya Migago mar lowo Naivasha ne giyuago yo machenro no yulo godo kagiwacho ni piny owacho mondo kas chenro. Explained that this houses is going to be one house, one KRA pin, one ID. That means that nobody is going to own two houses from the affordable housing project. Even if you are not able to pay per se, the PS has explained to us that you can hand over the house to your family, your generation, your son, and they continue paying till that family owns that house. So for you to get this affordable house, you must have registered by the saving if this legislation is going to see the light of the day in Parliament. Kuna manyumba zingine kama Buxton Mombasa iko na shida. Petition imeletwa kwa Senate. Itasuluhishwa namna gani? Hiyo pia tumekaa tukaongea, tunafanya mkutano kati ya wizara, Senate na developers. Mambo mengine tumelete kama senator, sisi tunawakilisha wananchi. Saa hizi kuna manyumba inauzwa square mita moja 1,035 ndani ya Nairobi. Na hizi zingine wanasema ni 50,000. Tumewaomba waende wafanye studies ya kutosha. Hiyo nyumba bei iende chini kama vile wengine wanauza